Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa, dongruok kaluo, weche mag ohala, somo, arita kwe, pur, e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Mana kamano nyakuram gajuan kamora mara mintira kautul makende mar mosinito oimore kamora mara mintinyo kuram gajuan ka kautul makende mar ruaki kende chendro machu Onagi TV kamato duond Onagi wan manasia account nyakuram gajuan ka wadwa gomba kachel kod molura Susan Okwiri Sinoma en kacha jachung komno mar woman rep masia county 2027 keden kacha MCA ma West Game nyakuram gajuan kenden kacha bende chel komjo kednera teacher mond ruodhi wadago kod mbaka konyiso ni to no chalo nade ochako nade kachiel kod lek mar kao Nenonisia County kotol ne kacha mine kachiel kod mond ruodhi nikoram gajuang lek ma en godo dhi nyiso ni to chalo nade kamera mara mitira kotol makende maruaki mondo miluwa Facebook pages maga Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV. Tarik en tarik pro kod auchiel do mara auchiel igagana rio kod pro kod auchiel kamata ichendo ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi wan to ma wakaloni choroni kawuok dalamar molura Susan Okwiri Sino woman rep Masia County 2027 akotol makende maruaki choroni kawachako tolo machalo koda kamane mheshimiwa. Yes. Irio nade? Ario maber. Anono kaka wuone wengni. Wuono en odiochieng' modich kabisa. Yes. Kawacha koda mondo miyo wagwero kamano maduong' anya kuom rwako wadala nika ma odiochiengwa mokwongo. Wagwero kamano crew ma Chuny Onagi TV mor kabisa. Ano ka crew mor kabisa. Madhore. San gore. Omor kabisa. Kawachako to ni wadachako gi tournament mabende nino godo ka odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Kinyiso jopiny to ne chalo nade? Erokamano yiena mokwongo gone Nyasaye erokamano. Omiyo odiochieng' ma kawuono ne mwachopo ka. Yie kendo agonu erokamano dhi Chuny Onagi TV kuom kawo thuolou gi kinde wang' gi gik mang'eny to you chose to be with me kawuono ni. Achaka kawo thuolo kendo mar rwako uwe dalana ka arwako ka wan kuma wagoye mpira kendo achaka rwako ka. Odiochieng' ma kawuono ne en odiochieng' ma very important kawuono ne joga kata the great men and women of West Game, more so to our youth. Our tugo anyalo wacho ni friendly kata tournament moro matin. Kochakore nyicho chakre 1 month back. Nikech ward nani and get 10 sub locations gi 3 locations and kidhi each and every sub location ibro yudo kanigi more close to 3 to 4 teams. Koro nikech kalure gi resources mabende ne wan godo, we could not yudo pesa madwa tim godo mpira through ne all teams. Koro we decided no chak go from the village level ma ochopo sub location level.
chien kacha nyichwa dhi kwa loso committee mancha timo that coordination. Koro yudo ka in a weekend wakao sub location achiel moting'o kata 4 teams gitugo, and the best team wuok kanyo ma dhi represent the sub location. Koro nyoro wachako gi preliminaries manye watugo wagwer. Nye watugo gi ne oket gi e pools mopogore, wan gi 3 pools. I might not understand much about football. To nyo tugre maber ma kawuna kora watugo final. Ne en tugo mano tugo kuom ndalo 2 kende. Ne waneno ni we didn't get time December mondo watug sports kaka onego bed ni tugiga. And nano ne thuolo ma nyithindo biro matin. Wang engage gi mondo kik giyud samar mar the arrest mantiere matek kuom gi. Konore mondo arrest mantiere gurucha mondo gibed gi kwe kata ka gidok e skul to gidok ka gin fresh. Yeah. Erokamano, nyiso ni to mich mage ma bende samoro ne jogo manoloyo ne ichiwo negi. Kane ji osewuok from the village level to sub-location level, each and every team that is the 10 sub-locations noyudo uniform te. Then team kaka football, netball, ok thorga tugi ahinya. Koro en waketo ni ji tuge per location, an gi 3 locations. Koro locations adek gimane kelo one of the teams mane represent gi. Gin bende ne giyudo mich. All teams manye obiro, all disciplines manye obiro, volleyball, netball, football, girls, football, boys, ne giyudo uniform tetete, ne giyudo picha tetete. Kawuono agiyudo cash awards mopogore kalore gi position mane ng'ato ka ng'ato yudo. Wan gi champion noyudo pesane, first runners up noyudo pesane, second runners up noyudo. Wadhi adhiya nyaka team discipline gote noyudo pesane. Magi mitimo kendi kosyudo sire mopogore ka achiel kod jok mabende notimo wuodo gi. Onge ng'ama osira, mana kosira to sira gi friends ga. Kata anyalo goyo erokamano ne my spouse. Mabende osechung' koda. County government kane waketo pesa, they could only be walived kalure gi budget mana aketo. Koro logistics, ting'o gi, tero gi, their meals and everything, that was only. Koro maybe kana yudo well wishers mano konya, but aonge ng'at manyalo wacho specifically ni dino wachi kopogore gi the office of the women rep mano biro mosiro wakanyo gi sanitary pads gi cash moko matin mabende wagone ni erokamano. O chief officer mabende aspiring for senate bedo biro kanyo moyoro. Jomudo to na family, friends, osipina ma maybe an gode chama gi ji achiel individual people em Ma en mokwongo kose maradi mar loso tournament machalo kama. I did it first when I came in 2017 before I got into the office. Bayo mwahango tumo because yeni sama ji dhi public participation county wange gi ward fund. Wan gigi moro mwa yudo governor mabero timo ngono mobi waga 24. Koro this 24 mipango ga godo ti. Ng'en mipango ni dwa gero kod ndani, dwa gero kod dispensary, dwa timo kod. Koro ajatemo ga mondo ket negi pesa. To samoro chiko koyeni ka jo dhi public participation to gi attend ga. Koro last time chaketo negi tasebedo ka fuatilia jaketo negi 500,000. Initially I thought ni na anyalo keto 1 million, 2 million I could not afford. Nawe ni executive could supplement. Koro 500 ne manya nyiewo godo uniform. Mane nyalo yudo moko bende na chaka menya ka okoromo. Nitiere jogo mabende wacho ni timo maber, nitiere jogo mabende wacho ni tiyo gi tournament ni mar umo wenge gi mondo mi yud kura mar woman rep. Yiero mano koro yiero mar ng'ato. And ng'ato is allowed to opinion mare. Ng'at marach ne makati dhi mipur dalagi will not appreciate. For the last 10 years kata bina rach onge gima setimo, onge kata ndala mosegero gungi maber ni. Jonge nitie. Koro ng'at marach gima rach ne to ng'at maber to gima ber. But anyalo wacho gi chiro ni yes, kama wachope no wago step opogore kaka nye wantie. Uwuok na maber. Koro ng'ato ng'ato nigi lenses ne. Ng'ama is jealous will always neno na failure ni. Ng'ama is positive to neno gik moko dhi maber. To me anyalo wacho ni it is successful. Erokamano kwatieko kandie japiny ma samoro ok winj gini kata ok ong'eyo gino mabende samoro timore budget allocation mabende timore. Wechego mag sports kata mag tournament mabende koro ni loso ni. En gima onengo bende timore ga kaiga kose ma budget mari mane ichuno modonjo. If a matan mana chuno, they've never going to, even if you ask the youth,
onge chieng' gisedhiga public participation magende. And if they normally go I challenge them, Saniro, no, ne, sindiknegi through the assembly, we won't have time for public participation. Or gini mondo giter memorandum. Let them write the memorandum through the clerk. Mondo giter the assemblies, and they've never done it. Kanga to challenge ato wasin chieng' makama nadhima keto pesa makama. Ariyo gariema kose kiti chokura doga homba gi jogo niya. Ne giketo ndara, giketo siptal, giketo gimoko. Golie matin mondo waket ne joyo. Yes. Ere kaka ma konyo rowere e wuod mari? What? Ere kaka okonyo rowere e wuod mari? Mpira konyo rowere, omiyogi kamoro ma ginyalo goye mbaka. Omiyogi kama bende ginyalo bede maging'ere, magibond kaka jong'ato. Omiyogi thuolo mar nyiso talent gi kata skills ma gin godo. Yes. Erokamano. Gimon momiyo bende wan gi interview mag samoro iwuok mondo mi dwar komno mar woman rep. Kiyieno ka wadwa mondo wachake gi nonro mari mondo miyo japiny samoro ma bende nenana kaka MCA ma pod kia nonro mari. Inyiso ni to Mheshimiwa Susan ne chako nade, sombi ne chalo nade, to bende background mari omi mijing'ono mar bedo e telo bende kore dwarone. Erokamano. An onyuola kamoro ne Uyoma, Kuwuong to the late ex-officer ADF miluongo ni Melita Sukuyo Gola. He was a warrant officer too. Mama ne luongo ni Florence Nyar Uthagwa. An nyathi mar abich e odwa. I come from a polygamous family. I'm nyathi mar abich. Yes, I went to Potokola Primary School and I qualified maber manoluonga lang'ang', and due to financial constraint mag jonyuol, we were so many ma ng'e polygamous family, jomoko nie high school, jomoko my parents could not afford, and my dad could not afford. I went to a local day school miluongo ni Gagra Secondary School. From that, nokayudo thuolo mar dhi campus directly. But naqualify maduoka chako gi step matimo diploma matimo degree right now. Yes, I went to UoN atimo diploma in purchasing and supply kata procurement option. Then aduoka timo degree na makoro an gi degree in procurement. Tiji kata mana tiji ma bende kapok idonjo bedo siasa nan man. Tija kapok adonjo siasa, I used to work with KEMSA as a casual. Then aduoga tiyo gi iluongo ni Mosfins Pharmaceutical Farm. Kapok aweyo mondo adonje ohala matindo tindo ma contract. Chon an contract kata chon an supply. Gi kambi na moro maniluongo ni Georgia Meshat. Mana koro adhi to nachako timo gika ki ohala na matindo tindo. Kachako donjo siasa. Sasa nachaka but from 2013 ne awuotho e ODM kabisa as a youth, kendo anyalo wacho ni 2013 wane mono chako miluongo ni ODM Women League. Kama the chair sani Gladys Wanga. Gini mine mane korka biro women rep. Kina Dr. Pamela Odhiambo. Ne wang'eny anyalo paro that time. Kanyo mna chako from the world level. I was a youth representative for the young women.